Cleopas. Mokwongo miya thuolo mondo mi aor kuyona makende nikech mae thuolo mokwongo mabedo godo e wang' jowi chakre nyocha Ken Nyagudi mosiepna kendo mbunge ma manoseweyo ma Kisumu. En lit ahinya aoro kuyona makende ne familia kod osiepe duto. Wach Muturi to nasewache e studio ka. Kendo mana kabet kuma beteni. Owacho maber ni sobet ni kata kotimore kamano to timre atima. To Muturi noweyo tich kende, noweyo tich chon. Nyoro no president nyo keto mana ng'ato kare kanyo. En ng'ama noseweyo tich chon, en owuon. Noonge mana gi chir mar ndiko barua ni a resign kata mar nyiso president ni a resign. E kisiasa otimo makosa moro matin. Nowinjo bed ni seche mane piny pod liet mane ji pod winje e thuolo mane koro opingo president. Thuolo ne mane owuok go to nonyalo bedo gi ndhadhu moro matin. To sani nyo ogole e seche ma koro kata ndhadhu mag gik mane owacho oserumo. Ma apani bende kanyo president nyo otiyo gi rieko. Nowacho ni okay fine, kamane wach in tim leng'a leng'a kanyo, igo aga koko, igo aga kori, itim atima nyieth nyieth nyieth. To ka koro wechego koro oserumo, tema koro abiro riembie. Be mano e gima nonyise. Ok en ni nikech president nyocha owacho ni en incompetent. Mano to nowacho chon. To bende kata bed ni asewinjo ka jomoko wacho ni to kane president ong'eyo ni en incompetent, to ne pod okete kuon mamoko nang'o. Yiero cabinet en gir siasa. Kik ng'ato wuondi ni koro nikech president en president mar Kenya, obedo president e yor siasa. En be nyaka ogo kwande. Nong'iyo ni okay, manie to anguro ni biro mana chielore gi more. Kaeto bende owuok mos. Nikech sirikal kidwa gorigo gi kor, an anyiso ga pile pile ni an aluoro thuol, aluoro Nyasaye to kod sirikal. Sirikal ok ihedhrigo ni idwa gorigo. Tom Mboya mane osenindo nowacho niya, gi kizungu ni the weakest government is stronger than the strongest individual. Kaloke ibiro loko nago maber ni sirikal madibedie mayom yom moloyo pod oingo kod teko ng'at achiel manyalo hedhore ni en kod teko moloyo. Miyo gima nyo Muturi temo timono, to en bende notemo apani notemo somo ground. Notemo ng'iyo kaka ground chalo ni koro ground bet ka liet liet. To en be nolieko nikech ing'eyo ni Muturi osedwaro bedo president mar Kenya. En be nolieko ni bende kowuok sani kata kochako wacho wechenego to onyalo kawo ground mar Mount Kenya, onyalo kawo piny mar Mount Kenya bedo kode mondo otim ang'o? Odhi mbele. Ng'i malong'o kaka ne en e Mount Kenya. Nodhi, nowuotho ma en bende osidhe kaka elder mar Mount Kenya ka nodwaro mondo mi obed president. Sani koro kata wach ni kata weyo kom aisuru to ogole e seche ma koro ndhadhu ne orumo. Erokamano ahinya. Wakili Ken Odhiambo.